ng'ama biro konyo jopiny ok monego bed ni konyo sirkal kaka ponono jatend piny Kenya dwaro. Joyce, abro ko penjo question no in the question mi penja no in a way mamuda make it very simple muradi acho machiel mokwongo Ramogi jatelo mar Kenya Ker Ruto gi migepe adek mag sirkal en konyo jo Kenya en mondo mi make sure ni services mag dwaro kata delivery mag agency go betiyo kanyakla mondo mi okony jo Kenya. En adier ni judiciary bad do nigi independence mare from article 61 to 167 boso mabodo kaka mondo wacho ni gingi thuolo matiyo Kenya kaka do kinyo parliament begin or bura benigi thuolo mare matiyo kaka bura to romo gi kanyakla kik ji ne ni omako gi mafuanda ni kwacho ni omako gi chalo ni omako gi mafuanda bobo konyo Kenya. Plan mar government ber ka tiyo as one approach. Ok nyabedo ni sirkal tiyo ni executive tiyo kende kocha to fight ere kaka sirkal tiyo kocha mo fight corruption ka judiciary is not involved. Tere ka fight corruption ka legislature is not involved. Mondo mi wa loss. So nyaka bedo maybe 30 days all migepe gote. Mondo mi wa policies ma will make sure ni angoma ni gik fighting corruption timore nade gitieko. To ng'ato nyalo bedo ni penjo ni ang'o momiyo romo ma kama waneno mana